Oimore nyakoromo giro kamano kuom yiero Ramogi TV odiochiengni mabende wantiere kod mathoth moiko ni chenro en mar ng'ich welo magi weche ma wamiyo pek. Wanataka kufanya mining na hii mining sio tunafanya wenyewe. Wenyewe tunaonga hivyo ambao wase wetu huko. About 25 officers, police officers were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Ji adek owito ngimagi kama moko kamoting'o bila oyudo hinyruok. Ywaruok momuoche kar konyo mula yo Ikolomani Kakamega. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. Inyowacho ma Kenya kendo dwaro mar yudo moheo shillings bilion 240 ne aguch dongruok kokale uso 15% mar pok mare kambi mar Safaricom. Ong'eri chamo tong' kata nyocha gichamo tong' gabu gitieko kuon kata iwe chiemo gichamo te anyaka kwechi to ng'at mabiro kwayo no kik tuona nikech ong'ero sechamo to jotendwa botamre winjo ywakwa. Uruma Semerata ywak wi monj mar puothegi gi ong'eche masani onore kendo ok migi kwe. Nyakoromo gi tariki na 4 dwe mar 12 higa mag 2025 gin mathoth ma ikonomi nyalo tudri kodwa elaiwa duto mag tudruok ma oyaw kendo wago kodi mbaka 360 chelkachele YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel jaloko maro en Wilson Ochuka bed kodwa e chakruok nyaka giko. Ka wachako en ni ji adek na wito ngimagi kama moko kamoting'o bila yudo hinyruok ywaruok mano moche kendo bila kod jodak ma Ikolomani kaunti ma Kakamega. Tok jodakgo bago ng'anyo mar kwedo kambi kunyo mula chako tich alworano kaluwore kod bila rowere moko mana manre gige lweny makoch no mondo apisas mag obila mag NEMA mane chano romo mar kawo pacho gande wi kunyo mula alworano gimano miyo obila tiyo kod teko mathoth e temo kegi. Kaka Simfros Okinda lero jodakgo umwe gi piny ni kata tek manade ogibie kambino omagi tich kuom kelo masinde mag kunyo mula. Nen ng'we airititi e kindo bila kod jodak ma Ikolomani kaunti ma Kakamega. Ywaruok makamano nomuocho kinyi kar saa 4 e kinde ma apisas mag duol mar NEMA ne rik bago romo mar kawo pach jopiny e wi kambi mar Shanta dwaro kunyo mula e kar dak ma Ishulu Bushangala manitiere Kakamega South Sub County ma Kakamega. Jodak go maigi no wang nomoko mache chunya paya kagi ywak ni pachgi ne okonywandi e wi dwaro mar Shanta kunyo mula e alworano. Wakati watu wa Shanda walikuja kwetu kutuuliza chinzi wanavyotaka kufanya kazi kwetu, hatukukubaliana. Walisema mambo ilikuwa 3. Community, serikali na NEMA. Walisema kati ya hao watu 3 kama community imekataa kazi wezi kufanyika. Sasa sisi community tumekataa. Hatutaki kwa sababu hatukukubaliana vile tulitaka. Kwa hivyo hatutaki. Nisaliwa hapa, nitakufia hapa. Sitahama. Tumekataa. Waje watuue. Jodago bende lero ni Shanta dwaro mayo gi lopgi kod yuto maonge chudo magibiro yudo kaka weg lopego hie. Nimekuja kufanya biashara hapa ili niweze kulisha watoto wangu jumini ni mjane na sasa hao wanataka kutunyang'anya shamba na hao watu wote Waluya wataenda kuishi wapi? Manaki sisi tuko huku atutuje cha kinaendelea sisi tunaona tu maandamano nasema tuame. Mnasikia tu kuhama kwa TV na uje kinaendelea kuna mtu amai sema unahama juu ya hii. Sasa tunataka nitujue ukweli. Kalore gi jalup commissioner mar county ma Kakamega Geoffrey Mayama rowere makwan goyo 500 no monjo apisas mago bila mag NEMA mane rik chano romo makama gima no muojo tulo kendo weyo ka rowere adek owito ngimagi. They confronted the convoy and started pelting them with stones and then descended upon officers with those weapons. In fact, I kidnapped some officers. In fact, attempted to cut firearms with their machetes, which they were armed with. In that melee, about 25 officers, police officers were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Several civilians are also believed to have been hurt in the melee, and we are yet to establish the figure.
Mayama lero ni rowere gone chalo group mar jonjore ma bende weyo koketho mwandu mag skul kama romo makamano nenego bage. In the past, within our sub-county, we have not had criminal gangs. But the way this gang has operated today, it has all the signs of a criminal gang. For instance, they have invaded Musari Mixed Day Boarding Second School, where they have vandalized a whole administration block. Romono no chunga poya ka obila dhi nyime gi nonro ewi tulo makamano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho ma Kenya kokalo migawo mar omenda lando chenro mar uso pok mare kata share maro matamala 15 magin go e kambi tudruok ma Safaricom. Jatend migawo mar omenda John Mbadi lando omenda maromo bilion 244.5 madhiwe ke uso makamano dhi konyo ji wagulu madongruok National Infrastructure Fund. Piny owacho kata kamano makochung'ni piny owacho pod dhi bedo gi mbiye kambino kendo uso mapok no ketne chike magano ni ok okelo midhiero moro amora. Mar Walter Nyambaga miyo waler e wachno. En okang' ma sirikal olanda yanga. Okang' mar uso atamalo 15 mar pok mare kata shares e kambi tudruok mar Safaricom. Lendo ma ochiw kod jatend migawo mar omenda John Mbadi kendo sir kod tend kambi mar Vodafone oyangore ni sirikal koro dhi dong' gi pok mar atamalo 20 e kambino mar Safaricom ka Vodacom to pok mare dhi idho nyaka tamalo moingo 50 gino madhi miembi e kambino. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. The government role as a strategic shareholder continues, and I will elaborate shortly. So in the coming days, we will fulfill all statutory disclosure obligations and requirements and provide further details through the Capital Markets Authority and Nairobi Securities Exchange filings as is required by law. Migawo mar omenda yango ni okang' makamano dhi konyo sirikal yudo pesa mag siro agulu kendo siro dongruok kod gedo. Madhuliech dendo ni National Infrastructure Fund ni kendo mano dhi konyo e geng'o sirikal kiketo sigo maduong' e wijo Kenya korka ola kod osuru. Wimano jatend migawo no John Mbadi yango ni okengego oriwo neno ni onge jatich mar kambino moriembi e tich nikech uso makamago. Lemo mar jakom kod jatatije mar kambi mar Safaricom nyaka maki mana gi ja-Kenya e kinde duto. Lokruok bende ok dhi timne telo maduong' mar kambino ma osebedo katiyo oponi ok opodhi kod jatatije. Bende motelo ne yaro bad kambino oko mar Kenya nyaka kaw pach sirikand Kenya. Winjruok makamano bende ochiwo fungruok ne jogo ma osebedo ka chiwo mwandu ne Safaricom kata suppliers ni mar kapok okalo higni 3 ok bi lokgi ka gin kod orak matiyo sani. We will also continue to engage our engagement with Parliament and the public through the forums that our democracy provides. Once complete, the funds from this transaction will be seed capital. And I want to emphasize that. Once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. Migawo mar omenda wacho ni okang' mar uso pokno achiel kachiel en mano makare ni mar sirikal nengo maber. John Mbadi wacho ni winjruok makamano deo ngima jo Kenya kendo en mano manyangafu ni mar onge midhiero ma okelo kendo shillings bilion 240.5 moyudore dhi konye siro dongruok mapachuka. I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga, wadhi e kor gweng', wadhi Seme. Jopur mawuok North Rata koro ywago reyo e ng'er monyonore alworano ka kethonegi cham kod olembe puothe piny maru gino makoro ikoni miyo kech maliyo chomogi mana kaka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa. Gikwayo piny owacho mondo miyo chop mapiyo konygi tieko midhiero makamano mondo mi giyud fuong'ruok. Ong'ero keto moko nyal dak nuo chiemo nikech ong'er to ong'ero gimoko ong'ero konyo wato kwane. An puotha giseketho te masisonde ne anyaka kwechi to ng'at mabiro kwayo no kik tuona nikech ong'ero sechamo to jotendwa botamre winjo ywakwa. Onge kaka watim jowadwa kech nego wa nikech ong'er puothe to nitie chiek ndi
to ok wanyal chamo. Joluo nogoyo ngero ni jal morwako wuoche ema ong'eyo kuma wuoche diye godo. Tiend ngero no ket kod ngima jopur manok rata ei seme. To nang'o? Nikech midhiero mar ong'er, magi koni weyo ka picha mako puothegi ka gima ometni gi chien. Kata kamano, kichori machiegni kata idonjo ei puothego, to geno mar keyo margi oduono. Ang'ane puro ka ocham katindo gunde 20 ot. To nyaka nyong'er bipo ka keta gura 5 ot. An gi tabu kabisa. Kose awe migole lono to koduma chako kete dino to kawi tindo te dong tiang kende. Koro oduma wapuro ne dhok. Ikomo oduma kiloko to kidhi ot kiduogi nwang' kong'er opango laini bur. To lal ma wang' ni wayudo ni, lal ni duong'. Nikech en lal machakre kejni dwa chako keche Disemba mineno chako ni nyaka dwe mar 7. En midhiero momako nyaka puothe olembe mopogore kaka maembe, machunga, e kind mamoko ka apoyo to koro chuno girwako negi law ka dhano kaka yor temo kedo gi ong'er. Ong'er ok tiekonwa gik moko te. Kopayo giri gi ong'er chamo mwarwako negi mana lewni. An pok anene piny mirwako ne kopayo lewni. Bana seme ka mwarwako ne kopayo lewni. Ong'er ni ok inyal pidho rabolo. Ka rabolo omo ni olo ni mategno ni to gisejako. Maembe gi ong'er pono to kayo to wito piny. Okayo to wito piny. Gikoni kata mana e mier bende ong'er chope maketh mwandu mopogore ka tong' gweno kod chiemo motedi to ong'er ok ne wang' ariyo. Ong'er chamo tong' kata nyocha gichamo tong' ga gitieko. Mokwongo gichamo 8 gichako gichamo 16. Kuon kata iwe chiemo gichamo te. Ong'er achiel no kata nyithindo ok nyal wuotho gi kwe nikech ong'er ang' no buog nyathi bu nyathi ang' no ringe nyathi matin ok nyal wuotho bok inyal lore nikech ong'er biro riembe. Ewi mano giyango ni temo gi mar keto arita ne ong'er ka gitiyo kod guok gore e lwanda nimar ong'ero chayo guok pamo to gwaro weyo ka ywak ka nyathi. Ka moko kuomgi to chwe matho nyaka. Ong'er yudo ka ong'er mathuon obiro pado guok ywak malich ma ine michaki ineno ni guogno ruma. Guok ong'ero ingo nikech ginyuolore mang'eny. Yudo ko ong'er achiel oting'o nyithindo 4 kata 3. Koro guok ok nyal, guok gigoyo kabisa. E kinde ma giseyo jogo mochung' ne rito le mag bunge kuom jwang'ogi, kwayogi ne sirikal chalo kamae. Wach ong'er ni wasetemo. Ne wago ripod ni maler kabisa mane bwana DC owacho no dhi neno wache no ok oneno. Okwayo sirikal ni kadipo ni ginyalo choko ng'echegi bi giduoknwa e gem kucha to wanyalo bet gi kwe mondo mi wapidh gik mwanyalo pidho mondo wayud chiemo. Ong'er chando makade ni beto jo weg ong'er yo ni ka ong'er kata kawuono sama loseni. Yawa dongo digi konywa ya ong'er nego yawa. Kae kinde pur ni mar opon, jopur manok rata geno gi koro oduono ni mar kech maliyo ochomogi nikech wach ong'er. Gin gi geno ni sirikal dhi winjo ywakgi mapiyo kendo kawo okang' mar resogi e lwet ong'eche mondo kochopo pur mar chwiri to gike kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, North Rata, Seme, Kisumu County. Awuoro ong'er mogotache kor gweng' mano gweng'a kata kamano kech ok bi kayo. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare e piny Amerika oketo kogno e winjruok madhi kelo pacho hola maromo shillings bilion 129 majiwo tie mar chiemo e pacho ka. Omenda ma kamano okete winjruok bang' lalruok gi tend riwruok mar Development Finance Corporation kotele gi Ben Black. Ruto bende obedo gi romo gi tend agulu mar International Finance Corporation mar biro jiwo aguch dongruok. Diana Olonde miyowa ler mar wachno. E limbe mare bang' chopo e piny Amerika, jatend piny William Ruto ne oyudo thuolo mar romo gi joket mwandu to kod jochiw sir mag dongruok. Limbeno oyawone Kenya thuolo mar yudo hola mar shillings bilion 129 mag siro chenro mag nyuolo chiemo kod mbeko liet mar hola mahinyo Kenya. E lalruok mage, Ruto bende oromo gi jatatije mar aguch omenda mar International Finance Corporation AFC Magta Diop e boma ma Washington DC. E twak margi AFC osingo mar biro jiwo sir ne chenro mag dongruok ma sirikal ma Kenya timo, kendo mano biro riwo koda kachuga agulu mag dongruok. Ruto puoyo singo makamago kendo nyiso geno ni joket mwandu biro bedo gi siso mar konyo e tego uchumi mar Kenya. Tend AFC bende opuoyo Ruto e wi mano ma giwacho ni osechung' motegno e jiwo achiel mar Afrika.
Sirikand Kenya bende geno mar rwako welo higa manyien ka owuok e duolno mar omenda mar IFC, kendo welogo ibiro telnegi gi jalup jatend chenro mag keto mwandu kod kembe duolno, Mohamed Guled. Imeno igeno ni dhi medo kolo imbaka e weche mag siro dongruok ma pachoka. Tok makamano bende mulo wach mar dwaro kongo paw ndeke mar JKIA kokalo ogirimiti e kind sirkal kod jaket mwandu. Sekta mamoko mageto yudo sir gin kaka stima, pi, ndara e kind mamoko. Erokamano Diana Londe kuom lipot machal kamano. Limbe ma jatend piny e gwenge mag Amerika Doma malo ong'ado ni jatend piny Kenya onge kod ratiro ma chik mar chuga put mar nono kaka ichulo jogo mane oyudo midhiero e kinde ng'anyo. Dono ong'ado ni teko no en maduol makedo ne ratiro mar oganda e pachoka. Kenyan National Commission for Human Rights ng'etno oyango ni duolno ema nigi ting' mar chako manyien chenro no mayande jatend piny Kenya William Ruto ochuogo aput. Chenro mag aput no osebedo gi ng'ikruok nyaka ne chuoge. Biro paro ni motelo jakom riwruogo kinde pachoka Faith Odhiambo ne osechikore chien e bedo jakanyo mar apudno. A declaration that the President is not constitutionally empowered to constitute a panel of experts that are based on the design of a framework for compensation of victims of human rights abuses, a matter which falls in the competence of the Kenya National Commission on Human Rights. It appears to be a case of good intentions, bad execution, and it is not necessary to quash the proclamation if it is suitably amended. Kwaramogi tok lipot motenore kod mano ng'eto mar doho abiro bedo kawo yweyo moko kata kamano kapok wakawo yweyo nitie jomoko bende loso kod erokamano Tony ka intiere gwenge mag Awelo in kaachiel kod Jennifer iwacho ni piny owacho koriwore gi KWS mondo mi okony joseme e weche mag ong'eche puothe rumo to chieng' be rieny. Erokamano kuom ote machal kamano. Nyakwaramogi gin ote mathoth omiyo kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar ang'ich welo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua hakutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
Sirikal osemiya kaka nachako katin, ase expand gi kocha, ase expand nyaka transportation department, nikech ohala ni ema nyiewo go nyaka lori mitimo go transportation, asegero nyaka rentals go ohala gini mar blocks. Nyakwaro Mogiro kamano kumedo kete Ramogi TV chenro pod en mar Ang'ichwelo. Ka wadhi nyime, jodak e gweng' ma Old Town kar chung' bura ma Mvita Mombasa obono mar bago ng'anyo kendo rocho chenro madhi nyime kambi mochung' ne keyo pi Mombasa Mowasco kaluwore gi wach nok mar pi mokwako gweng'no. Kane giloso gi jofwamb weche gikoni moko kuomgi pok oyudo pi mawuok e mfereji thuolo mar dweche 4. Gino magikoni koro keto gi pek mar ng'iewo pi miuso gi mkokoteni mabende nengone ni malo. Gikponi pok giyango gimomiyo jogo maloko hand pi to yude pile kendo dhi nyime gi ohala no maonge ng'ikruok. Ka gin giwegi to giyud pi kako winjore, kako timo mibadhi e wach keyo pi. Watu mpaka miezi 4 na miezi 5 hawajapata maji. Ni haki hii. Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni siwa lines, muamini, munao watu wasije waleteni waulizeni, hatuwezi timba visima, na hata tukitimba visima maji yale pale. Na waje waonde maji. Maji haya yaliyoko kwenye kisima yana chumvi kuliko maji ya baharini. Hii si haki wanavyotufanya watu. Na kwa nini kutufanya hivi? Kwa kuwa hizi ni area za maskini. Area zao za matajiri ndio wanaopelekewa maji. Au wao wanalipa dola, sisi tunalipa Kenya mani. Sisi tunalipa zaidi kuliko wao. Na sisi tumechoka sasa. Imeambiwa hata Kiarabu asubru hudud. Subra zina mpaka. Zikivuka mpaka huwasubiriki. You are calling us for public participation na tukija tukitoa rai zetu hakuna anayetushuhudikia. Imagine a water, hivi vifo vilivyoingia hivi sasa hata maiti zetu sisi twaziosha kwa maji ya chumvi. Maji ni uhai, maji ni haki yetu. Hii it's not a favor. Alafu msisahau Old Town sisi ndio tofaa tupewe first priority. Sisi jamaa hatuna sehemu ya kuchimba visima. Sisi jamaa maji yetu. Sisi ni chumvi ile kushinda maelezo. Ile chumvi kushinda maelezo kiasi kikugusa kwa mwili wawashwa. Leo sisi watu ambao ni chumvi kushinda maelezo zaidi ya miezi 6 kuna watu hajui tuanela fresh water. Jamaa ni haki. Jalony e weche mag alwora kod jokanye sekta mar lupo koro dwani migepe mopogore mag piny owacho kod mag ji giwegi marango weche mag rito alwora omakre kanyakla mar manyo kaka inyalo resi nam lolwe mar tieko midhiero masani jolupo kale kaluwore gi kwan rech masani odok chien e nam. Kaka lipota marwa e kauntino Ali Abich lero oyangore ni chido ma nam lolwe tiyo gi luwa mar richo kin midhiero mamoko osemiyo kwan rech odok piny e nam kendo kelo pek e sekta malupo. Ywak osebedo kuom jogo matiyo gi nam lolwe ewi kwan rech madok piny kinde ka kinde nam lolwe kendo miyo yuto mar nam dok chien. Kalwenje bende osebedo ka jimbore kind jolupo e dhowedhe mopogore ka gilaro kiewo mag lupo. Tim osekelo thoe mag jolupo moko e nam ka moko bende wuok kod hinyruoge maricho. Jolony weche mag pith rech kod weche mag nam wacho ni dok chien e kwan rech e nam lolwe ikelo kod gik mopogore ka maduong' to en chido ma nam lolwe chidogo maketo ngima rech kaachiel kod le mamoko modak e pi andaki kendo gitiyo kanyakla kod sirikand county kaachiel kod migepe mamoko mar kedogo. And this dwindling of the fish stocks has resulted to some of the community members venturing into aquaculture, especially cage aquaculture and pond aquaculture. And this policy really provides a legal framework on how to work on these new investments that have been happening in the Homa Bay County, the cage aquaculture and pond aquaculture, and working in producing fish in a sustainable manner. Jakom committee od bura mar county ma Homa Bay ma ochung'ne chenro mag lupo kod mwandu mawuok e bolo Michael Ojalanyangi wacho ni od burano ne rik osekalo chike magato neno ni nam lolwe oriti kaka owinjore mondo chenro mag lupo kik rochre. Koro Homa Bay County ko Bob Blue Economy osebedo gi chike maber. Kawuono kendo wadhi launch policy machielo ma iluongo mar fisheries and aquaculture. Odhi konyo joma lupo pile joma lupo jaywak ni ka gin na misandogi imayo gi tonde mag yie jibiro gogi to policy no dhi miyo joma lupo na mong'endo kodhi na modhi gi tol machalo nade to ber ni gik ma ujo be ni kene nam to dhi konyo. As department mar blue economy
wasegero chupe dho nam ka dho nam. Chupe nitiere ma joma lupo, joma timo business kanyo dhiye, mano wasetimo. Wagero chupe nam ka nam, wagero storage kuonde ma ka joma luwo rech e nam to ginyalo mako rech kendo giketo rech kama rech okethre. Bende jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni tiyo kod kilwa maricho, chido ma nam Lolwe chidogo kaachiel kod medruok mar buya mar Ford osemiyo chenro mag lupo bedo kod ng'ikruok maduong'. En jowa ma pod otimo sinani e kilwa maricho ma wasewuoyogo, wasesiemo kendo osemaki to pod oduogo e kilwa maricho. Kilwa maricho ni obedo achiel kuom gik makelo dhawo e nam, nikech jomoko morito kargi ka kod dhi irgi kod kilwa maricho to gitemo ni mondo ji duto resisto ma kelo dhawo. Mar ariyo en kaka nam isiko kendo uso nam pile. Gimiluongo ni water hyacinth ma en Ford kata gugu maji onduso bathe konya chiel. Bathe machielo mochako dong' iyudo ka joket mwandu masani keto kejes namgi bende ondusnegi, to kichako idhi malo kocha tiyudo ka Waganda bende odiyo kocha. Koro jolupo mang'eny dhi rundore kamoro achiel ka giduto gidwaro chiemo, mani kelo larruok e yor manyo chiemo ma samoro nyalo kelo tho kendo kelo gorruok. Kaunti mar Homa Bay emokuongo e kaunti ma Kenya te bedo gi policy mar fisheries and aquaculture, to nyalo bedo model mag counties moko, especially my riparian countries like Busia, like Migori, maginyalo copy from. Nikech mae gima koro dhi konyo jo county ng'eyo gik monego bed ni gitimo yore gi mag fisheries to gi aquaculture, nikech nitiere ji mang'eny manie county ka mangimagi otegemea mana weche mag lupo to gi weche mag pidho rech. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Weche mag ohala, migawo mar pur, pith kod jamni kod rech kotenore kod riwruok ma Latis dhi nyime kod jiwo okenge ma duoko piny kethruok mag rech mosebedo ka kelo lal maduong' ne jolupo. Ma otim kokalo chwalo tiegruok e yore mag rito rech kaachiel kod keto ler. Lipod mogol kod migawo ma pithre kaunti ma Migori yango ni jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech yudo lal mar 40% mag rech nikech koso yore makare makano rech. Jolupo, johan rech kaachiel kod jopith rech mathoth osebedo kod pek kano rechgi e kinde mag rito chiro malong'o. Mae osemiyo moko kuomgi uso rechgi nengo moyweyo ka giluor ni poni koro gibudho to gidhi kethore. E okang' mar duoko piny lal ma jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech osebiro kayudo nikech kethruok mag rech, migawo mathiedhe kaunti ma Migori kawo tenore riwruogno mar Latis dhi nyime kod puonjo jolupo, jopith rech kod johan rech mamine kaachiel kod rawere e yore makare mag rito rech mondo koro kik gikethre. Wasebedo training for like 5 months mono chako ng'eyo godo program ni, kendo wasebedo gi jopuonj mopogore opogore e yorwa mar rito rech kendo kaka inyalo kaw rech gi sani, kendo wanyalo yudo kaka wanyalo tiyo gi handling methods kaka tiyo gi gloves, luoko rech maber, tiyo gi yore mabeyo beyo mok nyal miyo rech kethre. We are looking forward to improve productivity. We're looking forward to better prices for their products. We're looking forward to more empowerment for the young people, especially the young women. E bwochino ni bende jopith rech koro ipuonjo kaka ginyalo pidho rech mabeyo mabende koro nyalo miyo gir chiro e piny Kenya kaachiel kod oko mar piny Kenya. Kaka group be wanenore ni wadhi timo a lot of production nikech koro wayudo support mag inputs mondo watim export even to outside Kenya, not within Kenya. Mine gi nitie aprons mimiyogi ma konyogi seche ma gitiyo ma ok ni chafu lwar kuomgi. Gi gloves mondo mi chok rech kuth rech ok nya chuo, gi gloves mipogogi. Apisa maduong' e migawono mar kaunti ma Migori Jojo Chola wanjo pith rech, johan rech kaachiel kod jolupo ma rawere kaachiel kod mine bende oseyudo masinde mag kano rech mondo koro rechgi koro kik kethre. Ochola wacho ni masindegi dhi konyo e duoko piny kethruok mag rech ma osebedo ka koro kelo lal mathoth ne jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech e kaunti ma Migori. Gik michiwo kagi gin gik machalo kaka cooler boxes madhi konyo minewa e rech makethore bang' ka koro osewero. Nitie gima koro nyalo kete rech nyalo bet muda mang'eny moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Jogo manie sekta malimbe koni okang' ma piny owacho sidho wuodh gach reru kukete sendes jiar ma miritini nyaka chuny boma medo kwan welo matimo limbe chuny boma ma Mombasa. Kaniglos Mombasa nyasi mar moko taya kaka ranyisi ma chakruok ma nyasi ma Disemba gikoni okang' ma piny owacho chiwo thuolo ne ndeke mawuok e pinje ma oko piyo achiel kachiel e alap ma ndeke ma Moi Mombasa bende medo kwan welo. Ne gichiwo ranyisi mar kambi ndeke mar Rwanda Airways mane ochako yanga wuodhgi mar piyo achiel kachiel e alap ma Mombasa Moi Mombasa magi giwacho ni medo limbe ka migawo malimbe Mombasa koni nyaka sani kaunti ma Mombasa osedo kwan welo mar milion 1.2 magin welo mowuok e pacho ka medo ni domestic tourist ambayo rais alifungua kwa juzi inaleta watu wengi sana ndani ya mji wa Mombasa. Na ukishaingia kwa mji wa Mombasa kuna mambo mengi ya culture, ya experiences, kuna the street food, kuna Mama Ngina. There's so much that you can experience within the city of Mombasa. So we are selling cultural tourism and we are selling the history of Mombasa and of course the people of Mombasa na ukarimu wao wote. We have also surrounded ourselves with the reputation of having entertainment. When we say Mombasa received 2.5 million international travelers and only 8% were able to come directly, that tells you something, that our Mombasa International Airport was underutilized. Now getting direct flight, meaning we're getting more visitors, not only to Kenya, but to Mombasa directly. And when we talk about entry to Mombasa, means entry to Jumuiya counties. It's not about only destination, it's about the new experience. What is it that we are doing? As a department, we are saying that we are now moving from the old town. People coming here to look at the Fort Jesus beach, we're no longer doing that one. We want to see new experiences. What are we doing about the sports tourism? What are we doing about the culture tourism? Wadhi e piny malibamba piny Amerika oyango ni gidhirango kendo chal mar osiep mantiere kindgi kod piny Tanzania magiwacho ni osebedo kathiro ratiro mag oganda manonenore kinde yiero ma tarik 29 dwe mar 10 mane oganda wite ngimagi to nyaka sani piny Tanzania pok ochiwe duoko makare magitimore kinde matindo bila ma piny Tanzania wacho ni gimedo rango machiegni weche mag athuya mafuare mbui kendo gibiene jopiny bedo kod ng'anyo mani kod ranyisi mar tulo kara lweny tarik 9 dwe ni kaka liekore. Cynthia Nyango ni kod ler. Ten piny Tanzania medo yudo seyo makagi kacha ewi chal mar ng'anyo manobedo e pinyno e kinde yiero mar jatend piny Samia Suluhu kama oganda mapoko yang kwan-gi nowito ngimagi kendo moko bende yudo hinyruok. Sirikan piny Amerika yote mare oyango ni girango kendo tudruok e kinde gi piny Tanzania kaluwore gi ripode ma itudego mar rocho ratich oganda. Thomas Pigot ma en jalup jaloso e piny Amerika olero ni chal mar arita ok ber Tanzania kendo ngima jopiny Amerika ni andaki. Ezekia Wenje ma en jaod bura machon ma Mwanza e piny Tanzania kendo sani en jakanyo e duond buch CCM maweg sirikal e kinde twak mare ma achiel kachiel kod Ramogi TV owacho ni onge ng'anyo mabiro timore e pinyno tarik 9 dwe ni mar 12 kaka osebedo kafuong'ore kaluwore ni sirikal osetimo gik ma jopiny ne dwaro. Okane ka gino dhi timore nikech weche mang'eny manyocha jopiny jogo ywakne nikech gidwaro katiba mondo badilisha wandik katiba manyien kata wambi oyie kata serikal oyie makata rais osewacho ni ndalo 100 mokwongo ofisegi modhi kawo ofis wach mar ndiko katiba manyien dhi chakore kendo oloso nyaka ministry manyien madil mana gi vijana lilo oken kata department en full ministry moketo minister mana mar vijana. Olero bende ni sirikan piny Tanzania oyie bet piny kod josiasa maketo sirikal tesri kendo winjo ywak margi kaka okang' mar kelo kwe kod winjruok e piny Tanzania. Owacho ni jogo manowito ngimagi e piny Tanzania kod jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo nosechwal ne nyuola magi kendo jogo mapok oyudo jogi onego bed kod horuok kaluwore ni sirikan piny Tanzania kod piny Kenya ni kod tudruok machiegni mar neno ni joma pok oyudi oyudore. Ni jok mana ka ng'ato nitie manotho jomoko notero osiptal to tho gi osiptal kalabra no hinyore jothurgi jodalagi nokawo joge gi mano hinyore manotho nodhigo noiko mane koro ang'eyo ni serikal ma Kenya osetudore gi serikal ma Tanzania manyaka serikal ma Tanzania konygi
fuero wachni maging'e. Magi timore kinde ma jaloso mar tendo bila e piny Tanzania David Misime olero ni tendo bila ma Tanzania medo rango machiegni weche mafuare mbui magito nyayo tulo e piny Tanzania kendo siayo ng'anyo matariko 9 dweni. Osiemo jogo machano ng'anyo kendo kelo tulo kowacho ni sirikand piny Tanzania dhi medo rito pinyno kaka chike ma pinyno yango. Huwezi kujitangazia haki ambayo inavunja haki za wengine kwa kuwazuia wasiendelee na shughuli zao hasa zinazowapatia riziki ya kila siku. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao kuanzia ngazi ya familia wakatae watu kama hawa. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ya Ramogi mano kelo e giko matelo mar ariyo mar weche manyien moikoni chenro mar ang'ichwelo pod wantiere kod mathoth kik dhi mabor waduogo tok yo matin. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Thoth johera mag thumbe luo mosewinjo humbe ok ong'eyo lere wi nyinge mamiyo ji paro ni ok en jaluo. Nyinga en Harrison Ongati. Japuonj ochaka Kamau adhi atimogo CPE kaka nyingi mar kaka nyinga official. Koro niluongo ni Harrison Kamau Ongati. E gwenge mag Kadel ei Kindu, ma en sigand Hari Kamau. Penjo maduong' en ni, ne en jalos thum, koso jalos tije goyo thum ne jothum mong'ere ni music promoter. Judy Kamau nodonjo wach Judy Kamau kasekawo some producers wetewa matweyo. Atweyo nikech kwalo thumbega. Ng'e jothumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi, to wanwe ngeso saa 5 onyango. Ei Ramogi TV gi Solomon na Tito Kafaya. Ano kanyal miyo ni tiro mar bedo chi wuod dalani. Okanyal kata matin. Jumani e rogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me, oh Lord. Mama, give me love, love. My mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik
chokrogo mar nyithindo bai ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Dear God, at times so ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Timba dhula mag Gor Mahia kod AFC Leopards ikore ne tugo ma apachiyo kod aboro ma Mashemeji Derby. Tok ne chore nyime to gibiro bago tarik 7 mano chieng' Jumapil jumani. Timbe duto ni geno mar biro loch ka koch mar AFC Leopards kod jotugo yango ni ma e kinde makor ne giyud loch kendo kelo mor ne johera maggi ma oserito kuom higni loyo tuke mag Mashemeji Derby. Gor Mahia biro dwaro yudo loch tok ne logi kod APS Bomet. Kama coach bado haijaniwekea pressure, sidanganya juu the moment utachukulia game kama game nyingine, as much as kuna pressure behind it, juu wewe kama coach ukijigiza pressure, players watafanya nini? Unaenda kwa hiyo game walishafungwa, so show the player that hakuna pressure and then waonyeshe kuwa pia wasikuwe na pressure, wacheze game relax, but wajue pressure wako nayo kufanya nini, kupea tu mafan win. Timu iko sawa, kila mtu ako set up for the derby. Ni game kubwa, you need motivation. Game yenyewe ni motivation, so kila mtu ako ready for the game, na si pia tuna believe ni time turudi back to winning ways. So na kuna game poa kurudi back to winning ways than a derby, so tuko ready. Motivation ni derby. Timba dhula mar Mofa ne wuok chien kendo loyo timba dhula mar Gucha Stars gonde 3-2 kuom ka Gucha ne kuongo loyo dakika momondo kendo keto liet kuom Mofa mane gin wele pap Magusi Stadium. Mofa ne wuok chien kendo loyo gonde 3 katuguru ma 3-2. Mofa ne loyo dakika mogik kendo medo thuolo margi madonje timbe mabeyo mageto tugo lig maduong' ma pacho ka season manyien. We conceded a very early goal, and we had really planned. We knew how Gucha will approach the game. The preparations are there. We didn't deal with this cross ball, and then there in the 5th minute, we cannot afford to let this happen moving forward. So I'm not happy about that. I stressed that area in the dressing room. Mental strength is something that is very, very important. You really need to be mentally fit, strong, ready to go on until the last minute, and that is something that we've been building as a group.
and I'm happy. I'm happy that we did manage to stay alert until the last minute. We kept on pushing, encouraging, and it was good. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV chieng' Jumapil Mashemeji Derby tielo ma 98 winjo kanyo ka jo AFC wacho ni giikore mondo mi gibi yud loch margi gimi fans mor Gor Mahia bende timo ikro. Erokamano Liza Chieng' ka intiere gwenge mag Kisumu iwacho ni onger timo nwang'o seme jowa hun gi midhiero mapek ema koro polisi manyaka donjie. Erokamano kuom rote ma chal kamano gin ji mopogore ma bende rote gi kaendi katieko nitiere ng'at maluongore ni Mama Filgona gi jaduong' Shadrack mar Ndere Mayombe Village. Jaduong' wacho ni ne oseugole e kar thieth kendo koro dhi makare gigone Nyasaye erokamano. Gwenge maseme to koro nigi shida mathoth. Erokamano Mama Filgona gi jaduong' Shadrack gintiere Ndere Mayombe Village. Mane mokele giko mar miweche manyien e chenro mar Ang'ich Welo saa 3 chenro mar Oimore nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa Nen Wilson Ochuka.